Sama wantiere go wach mari mogik iwinjo kata magi be, magi duto. Erokamano nikech thuolo aneno korumo. Josiasa ok onego bed ni wuoyo kaka koro waneno wach dhi mbele no. Mano miyo gimiluongo ni tension bedo e Kenya ka maduong' ahinya. Luorruok onego bedi e kind josiasa duto kata bed ni in mpinzani mar ng'ama chielo nikech upinzani ok ohulo ni un jasik ng'ato. En aena ni opinion ema upogorugo. Omiyo Kenya ka to sani tabu oduogo bedo ni e offices ariyo madongo ema tungni noduogo bedi. Ing'e ni japiny ma irito mang'iyo ni onego bed ni taye maber en gi buok. Omiyo apani duol monego bed ni waoro negi ni tuliza boli. Keluru kwe. Gini endi ok en mar ni koro en tho gi kwo. Ineno wach mani kopo ni ok ayude to koro onge ng'ama yude. Attitude no ok onego bed ni bedo. We jopiny tarik 9 dwe mar 9 dhi amua. Ka gise amua e maber maler maonge chochni moro. Ng'ama oyombo omi muma ocham, ng'ama olo ogone osir ng'ama oyombo no ero lwedo mondo mi tich odhi mbele nikech Kenya ni en Kenya wa waduto. Jok malaro kombegi gin jo Kenya ka. Onge ng'at ma moa oko mobiro laro kombe. Omiyo Kenya